is me talking and others. E thuolo mokwongo tok Senate nerese kaluwore kod dwaro mar thiche oko e apisi gavana ma Meru Kawira Mwangaza onenore oko konono moko kuom chenro mag dongruok e kaunti ma Meru. Koloso tok yawo ayanga chenro mar keto pi maler ne Meru. Gavana Kawira Mwangaza owacho ni jodak ma Meru nyaka bed kod mor e kinde telo mare. Owacho ni telo mare biro bedo mar nono chenro mar kata chenro duto mag dongruok ma ibiro tim kendo bende owacho ni mano biro timo en owuon ma ok mago ma ondik mana e otas. Okwedo jogo ma winjo marach ewi telo mare kowacho ni pod gibiro medo winjo marach nikech pod en gi chenro mathoth mag dongruok ne oganda ma nie kaunti ma Meru. Tumefungua mradi, tunataka kuhakikisha ya kwamba every part of this town ambayo iko na mashimo tunataka kuziba, tuweke zinaitwa nini, tuweke covers ama slabs ambazo si za chuma, ambazo zimepimwa vizuri zikaonekana zinaweza kushikilia hata mitemba mikubwa ambayo iko na ton kama 60 ama 50 inaweza kupitia juu na isivunjike. Ni kazi yetu kama serikali ya kaunti ya Meru kuhakikisha ya kwamba Meru is happy and every citizen of Meru must be happy. Kwa hivyo mimi kama gavana wa Meru sitazembea na hata ofisi yangu haitazembea. Tuko kazi na nitahakikisha ya kwamba hakuna maendeleo kwa makaratasi. Maendeleo ni kwa ground. Kama watanichukia kwa sababu ya kutembea kusupervise kazi ambayo ni kazi yangu, waendelee, lakini lazima kazi ifanyike.